kaonti ma Kisii. Gavana ma Kisii Simba Arati obwoke wi kaka sekta mar wuoth e kaonti no osebedo ka ndiko derepe tich e yo ma ok ni kare. Kaluwore ni nitiere derepe maromo 256 mondiki e tich, to kaonti no ni mana gi nyamburko maromo 82 kende matiyo. Koloso e seche manoromo gi derepe e kar tiegruok mar jopur miluongo ni Agricultural Training College mayudore Central Kisii, kamochiwe siem ne jatich mora mora mayako omenda mag jopiny ni biro kaune ondamo mager mar chik mar chopedo. Kaluwore ni omenda maromo $6 million ichulo jotije manyawawa kendo osebedo kalal e kaunti no. Kaluwore kod lipot ma Gavana Arati osomo ne jotije mag kaunti no, nyamburko mathoth mag kaunti onge kod okumba mopodhi kata obed ni rekod kata nonro mawuok e apisi mar omenda nyiso ni gin kod okumba mongirore miluongo ni comprehensive. Ogolo chik mondo mi derepe duto ochop gi geche magi riembo e alap magusi kaka achiel kuom yo mar chako timo nonro. Almost over a year, vehicles 82 against 256 drivers. Right? It's something I want an explanation. Because these people, 256, they draw salaries which is meant for development in the county. Waziri wa fedha yuko hapa, amekuwa akilipa pesa za comprehensive. But what you have been getting, it's a third party cover. Unajua, guys have been operating this county as if Kisii County is not part of this country. Kuja tuzemezane, tuongee, uniambie ukweli vile umekula hiyo pesa. Tukwambie tafadhali ile ambayo kidogo imebaki rudisha kwa county. Tumekusamea lakini hatuwezi sahau. I'm told even at the county assembly, Garissa county assembly, people, they're having them in their homes. Nataka akamatwe, nataka atakamatwa. Hizo gari zote, I'm giving instruction, lazima akamatwe. Haizi chukua gari za serikali ameweka kwake. Anataka kucheka na mtu? Pana. Ama mnataka tuwasamee, tutembee na wao? Pana. Wamekula ya kutosha. Wiki na wiki ijayo mtasikia nduru, msiogope. Hiyo nduru itakuwa ni ya kazi. We will instill discipline. For human being to give positive results, pain must be inflicted in them. And we are going to inflict those pain. For people to be